Ageno ni rio maber kamora mora ma intiere amosi no saure machiegni cheno mar penj laktar kokale Ramogi TV wawacho ni ngima en mwandu mata e cheno ni en Andrutho Tieno aduoko ni erokamano makende kuom bedo kod odiechieng' ma kawuono amor mokalo ni wendona kendo daktari wa osechopo e studio wa ma Kisumo abodhi achiel nyaka Kisumo mondo mi onyiswa ni nyinge nga en wuod kanye olonye weche mage aito wadonje twak achiel kachiel machiegni. Erokamano, an Joshua Olango, ajasembo Kokise, and adak Kisumo ka, atiyo Kisumo ka, alonye weche mag thieth kaachiel gi tuoche mag jodongo moti kaachiel gi konyo gi e mier kama gidake. Erokamano. Amor mar bedo kodi kendo odiechieng' ma kawuono chenro mar penj laktar chenro mane wabedo godo mogik ne wang'iyo kaka inyalo ket gi e yo makare mondo mi jodongo obed kod kwe kata doko ni osebedo moti to bedo kod kwe matamre gi nono. Kawuono daher mondo wang'ie rito ler mar jodongo ma moro osego kor nikech ok wanyal wuondore ni waonge kod jodongo mogo kor, wantiere kod jodongo mogo kor to nitiere kaka onego bed ni rito gi e yo maber mokalo. Jaduong' kata jatuo mogo kor en jagono machalo nade? Erokamano. Jatuo kata jaduong' kata dayo mogo kor en ng'at ma awach ni chakre igni 65 kadhi nyime. Ng'at aina ni en ng'at ma tuo oketo piny ma ok onyal wuotho, ok onyal chung'. And therefore gik manong'iyo timo koro ok onyal timo kende. Erokamano. Ma seche mwacho ni ng'ato go kor tene ni en ng'at ma kapo nono ni noluoko nowuotho notedo chiembe to koro ok onyal timo mago koro wanyalo wacho ni en jagono ma ogo kor. E seche ma ng'ato osego kor waneno ni nitiere gik mang'eny monego bed ni timone mondo mi orite e yo makare. To seche ma watwak kuom ler ne jatuo kata jaduong' mogo kor ang'o ma wang'iyo weche mag ler e yore mage? Erokamano. Jatuo ma ogo kor, jaduong' ma tuo mogo kor, gik mang'eny kabisa ma wang'iyo. Remember, parni gik marito jodongo gi sama gigo e korno en gik mwatimo negi sama ginie alino kaachiel gi kaka wabedo kodgi, osiep mantie kindwa kodgi. Ler ma jodongo kata jotuo aina gidwaro gin gik mopogore gi ng'eny. And achiel kuom gi en kaka koro kamodakie kata kamonindo nyaka bed maler, en wuon nyaka bed maler. Anyalo mulo mana matin go, maybe sama wadhi mbele to wanyalo lero mang'eny. Wabro medo ka walero. To kata kamano kapok wadhi okang' kidieny mar rito gi e yore mag ler kuma gininde kaka iwacho no kaka gichiemo kod gik ma kamago. Nitiere gigo monego bed ni ng'ato ng'iyo kata ng'ato ng'eyo seche ma entiere kod jaduong' mosego kor ma onge kaka onego bed ni irite e yo makende. Ginang'o gini kapok wachako nyose matindo tindo ma kik ng'ato wiye wil godo monego bed ni ong'eyo ni sasa mantiere kod jaduong' kata dayo mogo kor. Ang'o gini monego bed ni pachi paro kaka jagono marito jaduong'? Ere kaka onego bed ni ibehave, ere kaka onego bed ni tudori kode kapok wadonje rito ler e kidieny ka kidieny? Erokamano. In fact mano penjo malich ahinya ma ji mang'eny osepenja to penjo no chando ji mang'eny ahinya. Ji penjo ga ni ka awuok adhi rito jatuo to en jatuo ma kiaya, ere kaka adhi chako konyo jatuo ni to an okiaya, dongo dhi bedo mager koda? To anyalo duoko gi ni gima jatuo dwaro en loso osiep maber kindi in ng'at marite to gi en. And therefore jaduong' kata jatuo aina ni endi gimo tarajia kata modwaro kuomi en ielewae moluongo ni understanding, and then gimo chielo moluongo ni communication skill. Kaka iwuoyo kode gi kaka ielewae gi tuone no biro miyo ikonye e yo mowinjore. Erokamano. Ma gima onego bed ni oganda wang'eyo nikech wantiere kod jodongo, wantiere kod de e dierwa, wantiere kod tuoche ma samoro nyorogi kata onyosogi maonge kaka ginyalo timo. Namba achiel nyaka ielewa, nyaka understand, nyaka ibed kod tudruok makende kod dayo ni kata kod jaduong' ni mondo mi ang'o motimre. Seche ma iseelewa mondo ang'o motimre. Seche ma isebedo kode osiep mondo mi ang'o motimre. Nikech dwaher mondo mwang'e weche gi kaka wamedo sudo.
Ilal Ruth. En penj laktar biro ni achiel kachiel kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Wantiere kod Dr. Lang ma bende olonya ahinya e rito jodongo kata jotuo. Twakwa en ng'iyo ler mar jodongo mogo kor. Wantiere kod gin dewa, gin kwerewa, gin wedewa. Kama wantiere ni daktari ne wapenjo kacha ni okang' mokwongo ni wacho ni nyaka ielewa nyaki understand nyiswa gimomiyo ber kielewa kata ki understand kiloso osiep e kindi kod jatuo mogo korni mondo mi ang'o motimre mondo mi ngimane obed nade kapok wadonje matute wechene mag ler. Erokamano Ruth. Kisa elewa jatuo ma irito to jatuo biro chiwore mondo mi ikonye. To kofwenyo ni okielewa kata kofwenyo ni okiwinjri kode to rito mondo miyo yie ine kata duge nyalo bedo ni matek. Nitie gik mwaluongo gi dho kizungu ni burnout. Burnout en stage makoro gik matimore alura ni uchwanyi koro okimor gi gik mitimo. Tiende ni kiponi okielewa jatuo to jatuo dhi tamore mondo mi konye. Sama jatuo tamre mondo ikonye dhi jogi, dhi sin, idhi wang', ich wang' cha mibro wacho ni an kara koro an awera gi jatuoni. Sami weri gi jatuoni ema embe koro dhi neno ka jomodong' onenore kaka mzigo na jok modong'gi, and therefore kanye kama koro gi give up, oweyo chiemo, oweyo loso gi ji nikech oneno ka gima koro jok mantie alwora ne ok elewae. So gima duong' ma jatuo ma ogo kor dwaro moloyo en ng'ama elewa ng'ama winje, ng'ama ne ng'eyo gimomiyo tuo, gimomiyo odhi oko maduong' e pien, gimomiyo odhi oko matin e pien. Ng'at ma elewa kamano nyalo konye mayot, to en be kaka jatuo en be onyalo chiwore mondo ng'ama konye kamano mondo konye. Ma en gima ino mokalo ni nyaka item matek mondo mi ing'e ni to jatuo kata jaduong' ni en chandruok mane ma entiere godo, paro mane ma entiere godo, mitema midonje pache mi understand mondo mi en bedo bed kodi thuolo makata kidwa ni mondo mi konye ti konye maber. Daktari wacho kacha ni seche ma ng'ato onge kod kwe kata gi ng'at marite kuom ranyisi ka en jaduong' to kata en dayo onge gi kwe gi ng'ama nyise ni mondo mi iloke kata skapo no losere kod gik makamago nyalo bedo matek. Kanye kama kora dwani mondo wadonj godo e rito ler mar jodongo mosego kor. Yudo ni ka jaduong' osego kor, losruok matin bro timore e otanda kama entiere kata e kom kama okete kata obed losruok maduong'. Tiende ni nitiere kaka onego bed ni rite maber mondo mi losruogegi kik nyore kata kik njawe. Adwani mondo mwamul kanyo kaka inyalo rite maber makata kapo nono losore to bedo maler ma en bende obedo kod kwe. Erokamano. And mano bende penjo maduong' ahinya. Now, mondo mi jaduong' ka olosore, losruok ni chando giga. In fact, mae achiel kuom gik mamiyo gibedo depressed, kata gibedo gi tuo mar wich. Nikech sama olosore, to owinjo ka en very guilty. Owinjo ka gini chande. Owacho ni to koro chon nadhi oko e cho to sani alosora kama ninde kale, and therefore gini chako chando gi. Koro koyudo ng'ama elewae to ng'atni biro namba achiel kuom gima ng'atni onego ng'e mokwongo en ni dhano ka dhano nyaka chiem, and especially ng'at ma ogo kor nyaka chiem. To tok ka ng'atni osechiemo, ng'atni nyaka dhi oko. Bang' ka ng'ani odhi oko gi nyaka golne. Now, mane momiyo natiyo gi dholuo moro ni ng'atni nyaka elewa jatuo. Jatuo ok nyal elewa ng'at marite, ng'ama rite ema nyaka elewa And therefore, ibiro konye, and sami konyo jatuo kosedhi losruok maduong', to in iwuon kaka ng'ama rite, idwaro nyaka mondo itim gima oluongo ni protecting yourself first. Tiende ni iritri ni wuon, lerni lich moloyo ler mar jatuo sami rito jatuo. So okinyal rito ler mar jatuo to in ng'ama rito jatuo ilil. Manyiso ni in ema nyaka ikwong irwak gloves, gik mirwako e lwedo ka mondo sami igolo ne oko losruok cha to okichidri godo lweti kata in iwuon.
because lwet achiel ne midhi miye godo yath, lwet achiel ne midhi miye godo kata na chiemo, and therefore nyaka irwak gloves, irwak scrub kata lab coat, so that sami konyo jatuo ni kisetieko yweye kata golo ne oko maduong' kata loso wokcha, to koro inyalo dok kocha kapok isave chiemo tigolo lewni mitiyo godo kikonyo cha tidok gi lepi ka kok inyalo save. So mano en achiel kuom rito ler mar jodongo mogukur. Erokamano nyadwa ni mondo mi ilernwa daktari kaka inyalo time, inyalo tirwa okang' kokang' kaka inyalo lok jatuo kata jaduong' ma ogokor to koro olosore, nikech magi gin gik ma onego beni wang'eyo. Wantiere kod jodongo, wantiere kod de ma olosore kama intiere, tiwacho ni seche molosore cha en bende chando chunye. Ere kaka onego beni time? Idhi adhiya tiloke aloka kamano, idhi adhiya tiserwako gloves to itime nang'o? Ere kaka okang' kokang' monego beni kaw mondo mi loke maber kiyie? Erokamano. Now, sama idhi konyo jatuo, seche mang'eny jatuo tije matek ahinya en ga gokinyi. Gokinyi emigolo ne lewni manorwako gotieno, irwako ne lewni manyien nikech en odiochieng'. Now, sama itimo maendi, nitie gima nitie gik okenge ma iluwo. Achiel kuom gi nitie gima waluongo gi dho kizungu ni occupied bed. And then mar ariyo, occupied bed en otanda ma jatuo kata jaduong' mogokorni onindie. Now, otanda kanyo emiluoke ma waluongo gi dho kizungu ni bed bath. So iluoke otanda kanyo. Now, otanda ni nitiere gima waluongo ni Macintosh kata jwala ma ipedho ewi mattress. Mondo kata kaponi otieno odhi olo pi matin to ok kal madhi e mattress kata godhro. And therefore Macintosh kata jwala ni ipedho ewi mattress, ka ipedho onget alafu ipedho gima waluongo ni bedsheet. Now nitie gima bedsheet machielo mwaluongo ni drawer sheet kata en sheet ma ipedho e diere iketo kar nungone mondo mi sama okonyal lokre kocha kopono pek, inyalo tiyo gi sheet ni ki iywayo go mondo lokre kocha, kendo inyalo ywayo go gi kocha kolokre koni. And therefore sama koro chopo gokinyi ma koro idwa luoke, idwa golo ne pampa manotiyo go nikech ng'enygi gidhi oko maduong' kata oko matin kata losruok kama gintiere no. And kuom mano nitie gik maluongo ni pampers kata diapers ma gitiyo godo. So diapers kata pampers ki gin makonyo gi maka gidhi oko to ginjawo gi mondo gijaw godo lepgi magirwako. And therefore sama idwa loko nyaka mi ichiew gokinyi, to the first gimokwongo maduong' ahinya ma nyaka itim en ni nyaka iwuo gi jatuo ni mokwongo kapok itimo ne gimoro amora. Kizungu waluongo ni prepare jatuo psychologically, gimidwa timo. Like kidwaro golo ne jatuo lewni to nyaka ikwong ichiew idhi ire imose ing'eno chiew nade kaponi owuoyo. Ka ok owuo tinyalo wuoya kode but en owinji, and therefore kokichako golo ne lewni step ka step mitimo ne jatuo ni nyaka iwuo, mwaluongo ni communication. So nyaka communicate kode minyise gimidwa timo titime nang'o. Nikech nitie jodongo moko ma kibukre bukani timo ni to ger kodi ma onyalo kata na padi, nikech gioneno gande ni ok inyal control dendgi. And therefore wawacho gande ni ikwayo jatuo ni adwaro mondo agol ni lewni manirwako nyorogi nikech gisechido, mondo arwak ni lewni manyien bang' kaseluoki. E duol mayom ahinya kendo e yo mamos magiwinjo maber, nikech moko nitie ga gi shida mar it. Koro kiwuoyo piyo to gikoso mok giwinji. And therefore idhi mos step ka step. Koro kisegolo ne gi lewni tichak idogi nyiso gi ni the next step en ya adwaro koro luoko wiyi, adwaro luoko wang'i, alafu aluoko wiyi, alafu aluoko ng'uti mokwongo. Inyalo yiena wa make kanyo. So ibro kwayo jatuo mondo mi wang'e. Inyalo yiena wa make kanyo mondo mwaka wiyi ka waduogo to wadhi nyime gi kama apodi wuoyi gi jatuo inyise okang' kokam gimidwa timo mondo mi ibed kode e lai achiel. Kikidhi mabor kikisudi, en penj laktar, biro ni achiel kachiel kokali Ramogi TV, ngima en mwandu. Wang'iyo kaka inyalo rit ler mar jaduong' kata dayo mogo kur.
en gima nyaka tim kendo nyaka time mana maber abera chuth. Waka uyuyo ka waduogo to wadhi nyime, omiyo kik idhi mabor kata matin, kik isudi. I think it's too soon to say what I'll miss because I'm really enjoying the freedom. I'm really enjoying the peace. No pressure. The phone call, as Ndemo said, they've reduced significantly. Yes, you talk with a few people here and there, but it's just peaceful. I go to bed when I want to go to bed. I wake up when I want to wake up. I eat when I want to eat. You know, it's just very relaxed. Government was, you know, sometimes you don't eat. You ate breakfast, the next time you're arriving here 11, you know, a lot of work. So I don't know if I've yet started to mix. I think maybe in a month, 2 months. But for now, iko sawa. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Weche ng'eny sa matin. Nyakwa Ramogi. Kaka jokanyana. Ere kaka wadhe gore gi jogi e yor loso mwandu. Wawinji maler, penja ne penjo main godo no. Ng'ato kik iluong ni mwashemewa kapok otimo gimoro ma eshimika. Tini jopiny. Wang mbui kae ni wacho ni budget idhi somo ok nyal konyo uchumi masani. Koyot mbele kae. Gimi thuolo mokwongo ne weche mag thieth. Jowa ok thor lao ohala chik. To sane makuru chopo kama ginyalo wache gik machando chunygi. Buch jopiny. Tudri gi jalendo Trevor Mbija, Sadek Otieno, mana e Ramogi TV. Kik bai. Winning on Shabeki.com is getting easier. Enjoy highly boosted odds on Shabeki.com. Kuwa Shabeki. Play now. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabeki.com. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Wang'iyo kaka onego beni rito jodongo kata demo gokor. Awachoga pile pile ni seche ma in rawera to samoro nyalo paro ni brosike bedo rawera kanyo oyo kaji kale akala to se ochuno ni nyaka bichieng moro ibed jaduong kata dayo. Ere kaka digomb mondo mi oriti, ere kaka digomb mondo mi ibed kod ogandau. Ema mi wantere kod jalony marwa opimonwa kaka onego beni iloko jatuo. Ne wang'iyo kacha kaka inyalo rite mondo mi kik onjawre pono no dhi oko maduong kata oko matin. Nikech waseyudo kacha ni oko maduong kata oko matin thoro chando pachgi ahinya. Koneno ni koro diere moro na nyalo losora maber to sani koro adhi oko kama bede, adhi oko kama ninde, nyalo miye dangni mar paro mwaluongo ni depression mabende nyalo kata ngado ngimane. Opimonwa kacha kaka onego beni time. Owacho kacha ni kuongi wuoyo kod jaduong kata dani, inyise kacha ni dani ichiew nade. Ti wuoyo kode maber kendo wuoyo kode mos koka ichako loke. To ere kaka onego beni loke kaponono ni odhi oko maduong kata oko matin didi kama koso sasa mo odhi oko matin ti loke. Ere kaka inyalo rito mondo mi kata ka en oko matin kik wange kod gik makamago. Ero kamano. Oko matin inyalo loko jatuo diriyo odiochieng. To oko maduong to sasa modhie oko no ema nyaka iloke nikech oko maduong wengo moloyo oko matin. Kuom mano sama irwako ne gimwaluongo ni pampers, maybe Ruth kiyie na nyalo tango ni jo neno gima pamper dhi nyime. Yeah, so pamper en gima chal kama and olose kaka sirori matin. To oyarore, nitie mirwako, nitie machalo kama gipogore kendo gin tiere gi sizes mopogore kalure gi kaka jatuo rom. Jatuo nyalo bedo machwe, onyalo bedo modhero. So pamper biro gi sizes mopogore, nitie medium, nitie large, nitie extra large, depending gi kaka jatuo rom. And therefore, samitio gi pamper gi olos gi e yo mar ni onyalo kano pi kata oko matin mang'eny kaka nyalre. Manyiso ni inyalo loko oko matin ka jatuo dhi oko matin inyalo loke diriyo kende odiochieng achiel. To kodhi oko maduong
Sasa modhi oko maduong' onego beni loke. Sasa modhi oko maduong' onego beni loke. Mae timore kama nikech oko maduong' en gima koro obete. Sama lokre kocha to bete akogi. Sama lokre koni to bete akogi. And therefore, gini miyo obedo ni ok more kama intiere kamano. Mae nyiso ni sasa mitero ne jatuo ma ogokorni chiemo kata itero ne nyuka kata pi modho tineno kotamore kao kata tamre chamo nyaka ikwonge no ni to be olosore kama nindeni oko maduong' koso oko matin. And therefore ibro yudo no tamore chiemo to kidhi nono tido kodhi oko maduong' momiyo oko nyal chiemo to en gi oko gi. So sasa miyudo ka jatuo tamore chiemo to ng'i kabe odhi oko maduong' kata odhi oko matin. So penjo ni en ni yes iloko jatuo kodhi oko maduong' iloke sasa modhi oko iloke kata odhi oko dipara odiochieng' nyaka iloke. To oko matin ma en olo pi inyalo loke diriyo kende odiochieng' nikech inyalo dhi oko e pampani kata inyalo dhi oko matin e pampani kata nade ng'wen to mudha mok njawi. Now ang'o miyo oko matin ok nyal wang'i nikech sami keto pampani nitiere mo mitiyo godo miwicho e achiek kata e toki. Omiyo samidhi oko matin ok ginyal njawi nikech gin to pampa ema modhogi ok gidong kuomi to oko maduong' to dong kuomi omiyo gin to ginyalo wang'i kaponi gibudho kuomi. Ilero maber mokalo kamiya winjo kimulo bende en wach mar wiro mo ikwongi wiro ne jaduong' kata dayo mo maber kapok irwako ne diapers kaeto kapono no dhi oko matin to inyalo weya nyaka safara 4 kata odiechieng' iwilo diriyo kende. To kapono no ni ok wanyala nyieo diapers gi nikech nego gi ok yot ka waneno ga kata mag nyithindo ema nego gi tek mar joma dongo nyaka bedie ni nego ne tek saidi bende wantiere kod alternative kata gigo ma wanyalo tiyo godo kopogore kod diapers minyiewo e duka gi. Yes, erokamano. En adieri ni pampa mar joma dongo bechgi tek. In fact, achiel mating'o kamani en $120 achiel kama. And therefore, ibrodo kantie family moko mok nyal ng'iewo kata na achiel no mana kaka iwacho no. And so family gi wa consider gi nang'o gima no wacho mokwongo niluongo ni Macintosh cha kata juala kata kapera cha. Okonyo ahinya e jodongo kata family ma ok nyala ng'iewo ne jatuo pampa. Kuom mano sami pedho juala cha e wi mattress tikao sheet koro kitigo ngate ikao sheet tipedho e wi Macintosh ni to watimo mana hinya mana ka en odiochieng'. So ipedho ma e wi juala ni so that ka jatuo odhi oko matin kanyo kata odhi oko maduong' to koro lepe ma piny gi ema korigolo ne to gi sheet ma ipedhe wi juala ni emigolo tidhi luoko tiloke aloka. And gotieno to ipedho ne juala no kasti ipedho ne onget eka ipedho sheet e wi malo. Mae watimo kamano nikech nonro wacho ni koyo ng'ich gotieno moloyo odiochieng'. And therefore gotieno kiketo ne juala ni kasti keto sheet kende to dende attract koyo moloyo godiochieng'. And koyo ni nyalo miye tuoche machalo kaka koro pneumonia. And mano nyalo konyo ahinya kuom jok mok nyal ng'iewo pampa. Erokamano ahinya. Daher mondo wadonje luoko jatuo nileronwa kacha luoko jaduong' kata dayo mogo kor nileronwa kacha ni sasa ma pok itimo gimoro amora pok iwilo ne kaka odhi oko matin kata oko maduong' tiwuoyo kode. Wadonja ne luoko jaduong' kata dayo mogo kor. Ere kaka onego bed ni timo mondo warit ler mar jodongwa gi. Yes. Erokamano. Luoko jatuo abro chako gi step mokwongo. Step mokwongo mana kaka naselero en ni nyaka iwuo gi jatuo kapok itimo gimoro amora kuome. Mwaluongo ni communication skills. Kaka iwuoyo gi jatuo ni kapok itimo gimoro amora kuome matters a lot. Yani en gima dhimi ibro konye, dhimi ong'e ni idhi konye koso ok idhi konye because ntie kaka kiwuoyo ma itiyo gi dholuoche ma ok mor jatuo ni to odhi bedo mager kodi. Moko to nyalo ng'isi kata ni ok sani
to kimedo ramo ni edwa luoki sani to kanye kama jotuo moko padoga ng'arite. Pado no ok onyisi ni ok odwari, but onyiso ni ok inyal winja to adwaro time na kenda. And therefore ikuongi communicate gi jatuo, mimose, miwinj kaka ochiewo, and then inyise gimidwa timo next. Kisewacho ne kamano, tichako gi stage 1. Stage 1 en ni nyaka imur pi, kik iluok jatuo mogo kor gi pi mang'ich. Kiki. Now, kise iko pi maliet koni, mang'ich koni, koro ibedo gi besende ariyo. Besende ariyo gi achiel ikete pi ma idwa chako godo luoke go wang'e gi wiye, machielo en pi mibro luoko godo dende nyaka gi toke kako samo kamolosore cha. So besende gi bedo ariyo gi pi, to pige gi te nyaka bed pi mamor. Namba achiel. Namba ariyo nyaka ibed gi towels 4, waluongo ni face towel kata taulo matindo gi 4. 4 gi nyaka onego gibed colors mopogre mondo mi tich mayot. Namba achiel, taulo achiel iluoko godo wang' jatuo gi wiye nyaka ng'ute. Achiel en mituoyo godo dende, because remember samotimo ma iluoko jatuo tanda kamobetie, ok itere bafu. Nikech mai jatuo mok nyal chung, ok nyal wuotho. Unless ni ntiere kaka jok motiegore ng'eyo kaka timo, inyalo gole otanda kaponi onge gi rem ahinya, tikete wheelchair, tidhire itere nyake bafu, inyalo luoke kuno. And nitiere jotuo moko kata jodongo moko ma nitie gik moketne gi dendgi ma ok oyie mondo pi odhie kuondgo. And jotuo inago koro iluoko gi otanda, to ok luoke gi kaka diluokri e bafu. Gini yweyo gi. To sami yweyo gi, sabun mitiyogo nyaka iti gi sabun mothiedhi, sabun man gi yath, mwaluongo ni medicated soap. And so sa midwa chako luoko jatuo, kisewuoyo kode nyaka igolne lepe, to lewni kigolo te, wawuondre ni jatuo ni norwako pampa gotieno, koro idwa luoke gokinyi. So oyieni golo lewni te, to pampa kik igol. So kise golo lewni te mi odong gi pampa, tichako luoko gi wang'e. Kik iluok wiye kokidhi wang'e. Because this is my Indian part of hygiene. So iluoko wang'e mondi, sama iluoko wang'e ni tikwayo jatuo mondo mi wang'e, mondo kik sabun donjie wang'e. So iluoko wang'e, kise luoko wang'e, tituoyo wang'e nwendo gi taulo machielo mang'ich ma sabun pok odhiye cha. Alafu kise tieko, koro inyalo yiene onen sami iluoko wiye. And then kise tieko luoko wiye, mituoyo wiye, miluoko nyaka ng'ute. Alafu taulo achiel miluoko do wang'e gi wiye ni, emitiyo godo luoko kore. Wawuondre Ruth, mae en jatuo, oninde otandane. Mae wiye, to mae kore, to mae dende mapiny, kata mwaluongo ni lower part of the body, kamano kamoting'o toke, kamodhigo oko matin gi oko maduong'. So remember, we'll demonstrate katimore maber. Mae pampa, oninde otwene pampa kama, koro isegolone lewni te, odong' gi pampa kende. So iseluoko wiye, koro idong' gi chakre ng'ute ka nyaka nungone. So taulo mitiyo godo luoko wiye gi wang'e cha, ema pod itiyo godo luoko toke gi bundiye ka nyaka nungone ka miyueye. Kisetieko mano motuo, eka kasto koro taulo ariyogo iketo tenge, ok ichak idogi mulgi. Kasto koro koka kisetieko mano, pi mitiyo godo kiluoko godo wiye gi dende cha, emichak idogi tiyogo mondo mi samigolo pampa, ka koro ma pampa osedhiye oko, wagole kama, igolo ma iketo koni, moro ni biketo koni, jatuo dong' ka nie dier pampa kama. So remember, en bedridden kata en jatuo mogo koro. Ok onyal lokre kocha kende, ok onyal lokre koni kende. And therefore mae koro itiyo gi gima waluongo ni social support system, kata dwaro mondo ine mondo mi konye, mondo lokre kocha, igolne pampa, olokre koni, igolne pampa. So kapok olokre ong'iyo kocha, ikuongo ing'wano koni, mos kama. Seche ming'wano koni ni to ok iling' thi, inyalo yudo mbaka migoyo gi jatuo mondo ng'e ni un kode kamoro achiel.
gik mitimonegi okojogi. So kiseng'wane kama tiwuoyo kode ikwaye ni baba kata mama akwayo mondo ilokre ing'i bathe koni mos mondo mi agolni gini endi osekethore. Inyalo yiena wakaw yueyo. Ibiro konye nikech ok onyal. Inyalo yiena wakaw yueyo waduogo to kama make godo no emwabodhi godo nyime. Okay. En twak manigi pek mokalo, en twak mantiere kod maino mang'eny mokalo kod puonj mang'eny mokalo. Emomiyo wakelo niga chenro mar penj laktar mondo moro gima no king'eyo ing'eyo. Wakaw yueyo mondo wayud weche manyien e yo machuok. Ka waduogo tibo yudo thuolo mar penjo jalony. Penjo duto te ma inyalo bedo godo kotenore kod Rito jaduong' kata dayo mogo kor. Ere kaka inyalo timo mondo gima ne obed maber. Kik idhi mabor kata matin kik isudi. Twende Maju na View Travel. 5 days Dubai or Zanzibar from $600. 5 days Mauritius from $900. 4 days Seychelles from $1,000. 5 days Malaysia from $1,500. 5 days Thailand holiday from $1,100. 5 days Cape Town from $1,000 and Bali. 5 days from $2,200. Call 0703-254-254 or email connect@viewtravel.com. To fly Maju, bub. Mae picha mar nyakono. Adwano rank picha ni maber. Kasto gole kai gitwon. Enyasi makawuono ni abiro ngiso wadier ni an thapki. An nalali dichiel nikech richona. To sani ok abilali kendo. Obo bedo kamoro achiel. Omiyo koro wang'ni onge gimoro amora mabiro pogo wa thapki. Onge. Adwani singrini ok ibiwe ya kenda. Thapki singrina. We also know that there was a direct attempt to abduct Wafula Chebukati and murder him. Jatenda piny Kenya William Ruto krofulo ne nitiere chenro moko makoch mag josiasa moko temo lal gi jakom IBC Wafula Chebukati kendo nege kinde yiero maduong' mokalo. Ka wanyuol matin to ting bedo mayot mabende onego bedni wadhi dhi piny mwachop 2.3. Report yango ni kwan nyithindo manyuol e Kenya dok piny kaluwore gi chenro mag komo nyuol. Jopuro chele ma hero pod ywak bang' yangore ni winy mamonjo puothegi ok tho kata tok kanyocha kuoyo yath e puothego. Penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu wang'iyo kaka inyalo rito jodongo kata deye mogo kor. Daktari wacho kata ni nyaki luoke, nyaki lokne lewni moninde to seche mitimo magi duto te nyaki wuo kode mondo mi ong'e gimitimo. Oleronwa kata maber ni saa asaya miluoko jatuo mogo kor kik iluoke gi pi mang'ich, luoke gi pi mamor nikech ang'o moro pi mang'ich nyalo buogo dendi. Daktari kanye mane wantiere akwayo ni mondo mi wadhi nyime nikech pod wadwa ni wang'iyane kaka wanyalo loko kuma no ninde ni, wadwa ni wang'iyane kaka inyalo rito lekene kachiel koda kadhoge. To eseche ogogo bende inyalo tudori kodwa jahera mar chenro ni kigonwa simu namba mar simu inene TV mari kata inyalo oronwa SMS 23600. Inyalo tudori kodwa Facebook page en Ramogi TV #en page laktar. Penjo mora mora ma inyalo bedo godo jalony wanitiere machiegni mondo mi oduoki. Kanye kama ne wantiere wachake gi kanyo kiyiena. Erokamano. Nwantie loso pampa, loko pampa ma jatuo ose losore. So na kaka nawacho kise jatuo ise kwayo molokre koni inyalo ng'wano pampa kama alafu kasto koro inchak dogi ng'isa lokre koni kendo kasto igolo pampa. And remember sami igolo gigi igole mos ahinya nikech en pampa mosekethore ting'wane kasi ikete tenge. Korido ngi jatuo ka en koro duk. Koro gimichako go eni olokore nindo bathe konchiel kaeto iyweyo toke
gi pi manisetiyo godo e luoko wiye gi dende cha emiluoko godo oko ma odhieni. Kiseluoko go kichakedo gi kao pi machielo manen gi bisen machielo cha ichakedo gi luoko godo toke kanyo kaachiel gi kar olo oko matin mare. Ka en jatuo ma ng'ama dayo to samiluoko kar olo ne pi matin cha to kik pi taulo mitiyogo ni kik bed gi pi, kik bed gi sabun. Kisesoye pi moler ibiye motuo kasto iyweyo godo kama ogolo godo oko matin mabed maler tiyweyo mos ahinya kaachiel gachieke. Kiseyweyo matoke ler kama ologo pi matin bende ler kasto nitiere mo mikao tiwiche achieke tiwiche toke kapok irwako ne pampa machielo. Par ni sama irwako kaka igolo ne pampa cha be kaka itiyo gi method no kichakedo gi rwako ne kendo. Kaka igolo ne bedsheet chande mano onjaore cha be kaka itiyo gi method kaka nigole cha be kaka itiyo go kedwoke. Samisetimo kamano makoro idwa keto ne bedsheet machielo to watiyo ga ahinya gi Dettol. Dettol liquid en sabun man gi pi ma othiedhi emitiyo godo kiyweyo godo jwala cha mondo gol tik marach mar oko maduong' kata oko matin cha. Kisetieko mano koka ikaw sheet machielo gonget ipedho piny kama jatuo nitiere ni mondo kik obudh e jwala cha ahinya ken duk biro miye koyo biro chako tetni. And therefore kisetieko mano kokinyalo rwako ne pampa machielo mana kaka wawacho cha kaka nigolo pampa cha be kaka idwoke kirwako manyien. Kisetimo mano kokirwako ne lewni kaeti iume mondo kik oyud koyo. Kasto kisamisetieko mano samo yweyo chande to ing'iyo kokege kaka chal. Ka kokege olel inyalo kawo nail cutter kiki ng'ad ne jatuo kokege wembe. Akwayo kamano kiki ng'ad ne jatuo tigi nail cutter to nail cutter ma jatuo tiyo godo ni kik ng'at machielo bende ti godo nikech ler. Kuom mano kisetimo ng'ado kokege maler ma lwetege go bende ler kabisa miwicho nemo kasto koro idong koro gi lake. Nitiere gimwaluongo ni mouthwash kata yath mar lak mageng'o mondo kik laki dum sama ichieo gokinyi. So mouthwash ni mimi tiwuoyo kode mondo gadi. Koko nyal gado to ikawo yath mar rudho lak gi brush iketo e yath mar liquid migado cha tirudho ne godo lake kon gi koni malo gi wiye nyaka lewe. Kasi miye pi ogado to ng'udho. And then kisetieko mano kokinyalo miye chai kata ka nyuka omadho. Mano nyiso ni ya Ruth okinyal miyo jatuo breakfast kapok orudho lake mondo chiemo mano dong' nyoro kata manyalo bedo kata miyo dhoge kuok cha mondo miyo rum mondo mi avoid kata mondo geng' ich makuot kata gas. So nyaka jatuo kuong rudh lake malake ler koko nyalo yudo breakfast. Koro and then kisetieko mano ting'iyo gik machalo kaka wiye kata tike. Koyuguno wajaga ngiso jo family mondo bed gi machine mar lielo ma jatuo nyalo tiyo godo ka lielo jatuo. Inyalo lielo tike maber, iliel wiye maber, kokege ler, lepe igoyo pas koko rwako. Igola temiye. Erokamano ahinya. Namba mar SMS en 23600 inyalo tudori kodwa kokale line ma inene TV mari mondo mi ipenj penjo mora mora ma inyalo bedo godo. Daher mondo mi wang'e ni kaka wanyalo geng'o adhonde ma samoro jatuo nyalo bedo godo ka oninda minga nikech ng'ini ska en jaduong' kata en dayo samoro ne ng'at marite ni pod loso ne chiemo pod timo gik moko to thoth ne yudo kaka jaduong' kata dayo bedo kod adhonde wadendo kacha ni bed sores kama oninde. Ere kaka wanyalo geng'o adhonde gi to thoth ne kopogore kod losruok matin kata maduong' ang'o kendo manyalo kelo adhonde gi? Luokruok masakasa. Losruok kopogore kod losruok masakasa. Now wachagi kanyo nonro wacho ni kisikiluoko jatuo ma ogokor pile ka pile to chances mar mondo yud bed sores. Bed sores en kaka skin disease, en tuo mar pien del. Ka pien del sika rudhore saka sa
to pien del kama rudhre no koro inyore, obedo matuo. Bedo matuo mar pien del no en ni okuodo pi, ochalo kwa gimo wang'i gimo. Kae to bang'e to kotore to lokra adhola. To rach ahinya sana sana gi jatuo ma nitie gi tuo sukari. Kuom mano gima kelo manen kaka koro luokruok kata rudho del masakasano, konindo kodhi oko maduong' to ninde aming'a oko ni wang'e or boko toke, bokruok mar toke cha ema miyo toke no chako kuodo pi, and then pigno kobarre lokra adhola. Konindo bathe konchiel aming'a ma ok oloke, mano bende miyo pien del kanyo jony, kasto bokre to kuodo pi, kasto pigno kobarre to lokra adhola. Ma nyiso ni mondo mi geng' magi duto en ni jatuo ma ok nyal lokre kocha kata koni kende, en tiji kaka ng'ama rite emomiyo in kanyo, mondo mi ine ni iloko jatuo kora chich, iloko jatuo kora cham, iloko jatuo nindo taro, i make sure ni kodhi oko maduong' igolo mondo mi kik bok toke. I make sure ni jatuo ok nyal luoko, ok onego luok jatuo diriyo odiochieng'. Itemo mondo mi igeng' luoke masakasacha mondo mi kik pien del bed mayom yom. And therefore gimi nyalo timo gi pi kapo ni dwa luoko jatuo en yweyo mana toke kama losore cha, and then kama odong' tiweya weya. So sami iluoke no, i make sure ni okirudh toke matek. Okirudh kuonde mo odhigo okogo okirudh matek. Emomiyo watiyo gi towel, ok wati gi suthru. Erokamano. Kiluoko jatuo to kiti gi suthru, okirudh jatuo gi kidi, oyo iluoke mana gi taulo mayom. Kae to bende seche miluoke no tituoyo kanyo maber, kikiwe mondo mi ang' odogo ninde jwala cha, ka kanyo nitiere kod pi ang' nobok dende mabro kelo adhola ma bende watemo mondo mi wageng'. En penj laktar, aneno ka ote donjo mang'eny mokalo, aneno ka watiere kod simu. Halo penj laktar? Aneno Richard Nyakwar Aron owacho kacha ni en bende oduoko erokamano kendo opuonjore mang'eny mokalo. Adwani mondo mi koro wang'iane kaka wanyalo rito aluora mar ot kama odake no, room ma jatuo nitiere go, nikech wang'iyo rito ler mar jaduong' mogo kor. Room ma entiere ni samoro warito jaduong' ler mokalo, lekene ler, kokene wang'ado ler, to kama entiere room ni to ok ber ahinya. Ere kaka wanyalo rito room ni mondo mi obed maler, to tuoche mage mabende nyalo biro ponono ni kama entiere ot ma entiere ok orit maler. Erokamano. En tij ng'at marito jatuo ni mondo ng'e ni kama jatuo nitie obedo maler. And ere kaka kama jaduong' nitiere bedo maler. Kama jatuo nitie bedo maler e yo mar timo gimoluongo ni arrangement. Iloso kama entie ni mondo bed ma okodich ahinya kata okothung' ahinya. Sama itimo gigi duto te, inyaka iyaw dirisha ma kama jatuo nitie mondo yamo manyien ma oko odonje ei ot. So mondo mi ilos kama jatuo nitiere, mae maseche moko wadwaro gande mondo wabed gi wheelchair, nikech idembo jatuo ikete wheelchair mondo idhir godo jatuo itere e chieng' kata tipo oko. Sami setere tipo oko kata chieng' oyo chieng' matin, to iduogo mondo mi ilos room, nikech seche moko buru nitie, ok inyal teng'o buru to jatuo nitiere e same room, buru gi dhinyo kore. Koro kisekete oyo chieng', nikech ji te dwaro chieng' actually. Sama oyo chieng' cha tiduogo, tiloso room nene, igoyo duster, itiyo gi disinfection kaka nawacho cha, kaka Dettol liquid itiyo godo mondo igogo duster gi omo, iyweyo dirisha, iyweyo kama oninde ni nyaka otanda owuon, curtain mantiere e dirisha man kama oninde no igolo mondo dhi luoki iket machielo, and kisetieko tiyawo dirisha gi dhoudi no dong' nono mondo yamo manyien odonjie. Bang' mano ka chieng' osarome tigole chieng' matin ikete tipo. Koseol gi bet, obro wacho ni or ibro neno kaka dende otimore, osiko twenyre, mano kende kata koko uo biro nyisi no dwaro dhi koro yweyo. Sechego ema iduoge gi wheelchair yot, en gimi dhira dhira kwa tije ok tek, and then iduoke otandane mondo dhi oywe. So mane kaka inyalo rito
e room kama jatuo ondik. Ero kama na nyi wacho kacha ni ber kigole oko mondo miyo o chieng'. Chieng' ber gi jiduto te omiyo wa vitamin D kendo wang'eyo ni nitiere kaka konyo del e yore mopogore opogore. To iyudo ka samoro ng'ato dwa golo ng'ato e chieng' ma saa 7 saa 7:08 seche ma chieng' seche magi maber kete jatuo mondo mi o chieng'. Onyango odhiambo. Ero kamano. Chieng' maber ahinya gi jatuo ma obedo recommended en chieng' mar okinyi. Sama pok pi chieng' otegno cha, mane chieng' maber, to kosechako tegno cha kata ni dhi winje dendi ni mae to koro inga. So chieng' maber gi jatuo en chieng' mar okinyi, ok mar odiochieng', ok mar odhiambo. Ero kama na inya amor mokalo imiyo waler mathoth kaka wanyalo rito jodongo ma ogo kor, kaka inyalo luoke, kaka inyalo rito lekene, kaka inyalo rito ler mar dende seche molosore oko maduong' kata oko matin. Ponono ni ng'ato deher mondo mi otudre kodi inyalo yudi kanye? Iyuda Kisumu, Kisumu ka iyuda Tivoli Center, kata inyalo gona sim, and then wantiere bende Nairobi kanyo. Nairobi wantiere kamoro ni Ongata Rongai, koro Ongata Rongai emwa base, but wakonyo jodongo gi ei alwora mar Nairobi nyaka oko. Kisumu kae wantie Kisumu town, but wakonyo jodongo gi e miechgi kama gintiere ei Kisumu ka, oko mar Kisumu ka. And wadhi nyaka kama jaduong' nitie kata kama dayo nitie nyaka dala neno. Kwasedhi to watimo na assessment, wabet gi jo family piny, wang'ado negi rieko eka mondo wakony jatuo kaachiel. Ruth kapok awe atieko mano, konyo jatuo dwaro jok ma konyo jatuo to dwaro bende family mar jatuo, ok dwar konyo ng'ama konyo jatuo kende. So mano bende nyaka wang'e. Iwacho ni odwaro jogo ma olonye konyo jodongo kata jotuo kachiel kod family. To kaponono ni en family nikech thoth ni waneno ga ni samoro services mar jok ma konyo jotuo kata jodongo bech gini malo. Family kende ni rachne en ang'o kaponono ni en family tisepuonjowa kaka wanyalo timo? Nachako ka aluongo gimoro ni burnout kata burnout tiende ni gimoro chwanyi, yani gimoro ma ji wacho ga ni chunya tin, kata ka pesa no bedi, kata ka konyo no bedi. So gima family ka konyo kata jagweng' konyo ng'at ma ong'eyo kata ng'at mong'eye, to achiel kuom gi ni jatuo ni ok dhi bedo ka oyiego kata komor ni ng'ate ni dwaro neno duge. Namba 2, ng'at ma konyo jatuo ni ka family owacho ne wach moro kata matin, to dhi chwanye mowe jatuo ni. Nikech after all, iyudo ka moko be ok chul, or ichule pesa matin. Kuom mano, chunye bro jok to we jatuo, kowe jatuo ema denge tabu. And jatuo be ok nyal bedo koyie ni nyathi mana neno ga gweng' kacha koro dwa neno duge ng'ama duong'. So ibro ka koro jatuo onge otherwise but ok more. En tich matek matin. Inyalo miwa namba mar simu kiyie mondo mi watiek chenro. Aduoko erokamano makende kuom bedo kodwa odiochieng' ma kawuono. Erokamano. Namba mar simu en 07 000 5 1 8 07 000 51873. Erokamano. Amor mar bedo kodi ageno ni odiochieng' machielo kendo kwa luongi tibo bire penj laktar wagoye mbaka kaka wanyalo rito jodongo kachiel kod jotuo mamoro go kor. Aduoko ni erokamano makende kuom bedo kodwa odiochieng' ma kawuono. Ageno ni ipuonjori 1 2 3 ne en twak ma bende okang' moro e ngima ibro pok yudori kanyo. To wacho kacha ni kik ijogi bende kik iol kata matin. Inyalo manyo kony kapo nono ni ineno ka weche gi muomi. Nyaka kendo odiochieng' machielo kabokelo ni penj laktar iluonga ni Ruth Otieno, oriti masani.